E dier odu, kama ma mamani, ma babani, ma oweteni, joko ma wedeni. Koro kidhi kuom ng'ama ok watni to donge koro go mbaka ni ang' nobedie matek kabisa. Koro ma ema miyo iyudo ka kwabiro to wakoni aa, an gima oriwa gi Cleophas en tich. Wachwad tich, kochuno matin to nyaka wangerre mana matin. Ah, Cleophas wadhi wachame gimoro oko ka, waduogi. To ji nyiero ma matin, maybe wanyalo na go mbaka mar mpira, wanyalo mana go tuomo siasa moro matin, to kanyo be walogo aloga. Koro iyudo ka ji ok kaw thuolo mar wacho gino manie chunygi. To mae gima puonjora gi yawa niya, eh? Afadhali onyieri, afadhali okuodhi, to in iwuon igolo gino manie chunyi. Gima jogo ok gima ng'eny ji ok ong'eyo. Seche miwacho wach machando pachi, to in iwuon ema ithiedhori. Gima ng'ama iwachone no dwa dhi timo gi wachno, mano wachne. Kata onyieri, ka ang' bang' tich ka donge kila ng'ato dhi e ode. Ok mon ngimani eh, dhi mbele. Tugo ni giduto pod ginyalo mana bedo thuolo mar mondo mi giyawre kata ka giseng'eyo maber ni ng'ani dhi- dhi nyiera dhi go mbaka na oko. Yes. Koro luoro ma wabedogo. Cleophas sani kiketho nyinga. Ang' nomon luonga ni boss onyina. Ang' noketho wuoyina. Be nitie gima odhi loko ka? Ok en na ni ng'ama ipimone no nyalo ma nyiera ni a en wuoyi mangoro. A en wuoyi motimore kama. Dinyier dinyier mochwere. Donge kawuono inyier mara kiny mbaka moro tu otu. Koro ajiwo jowa eh, ni mokwongo wich kuot ni aluor ni dhi nyiera mano gima waaye. Mar ariyo nyaka bende wang'e osiepewa. Cleophas ok wanyal tiyo kanyakla higa achiel mapok ing'eyo ni aa onyina ni to wanyalo goye godo mbaka. Samoro awacho niya.